samoro onge wang' oganda to ma en chal ka gima chenro masani olal kalore gi telo masani ma dinyis ne geno ntiere kanye kutenre gi jotugo makiny yorego mag ng'iyo talanta. Aparo ni Talanta Hela kaka ne Babu Namwamba, Mheshimiwa Babu Namwamba no chake cha ne en gima ber. Ne, because within a short time thuolo mana matin kosechake to edo waneno jotugo moko mose pore piny mone kaka Aldrin Kibet masani obedo Science Celta Vigo e piny Hispania. Nyiso ni nitie were ma ji nego ma jo mipira gi nego e gwenge ka to pok okel gi ayanga mondo ji onegi. To geno pok olal ahinya nikech wan gi secondary school games, wan gi primary school games. School games gi emonego bed ni tiyogo mondo one jotugo gi. To kata kamano, we kata ka school game, nikech most of players, ng'eny jotugo gi te giae primary schools, secondary school games. Ma osetimo tim maber, osetimo matek ahinya mondo gikel jotugo gi mondo ji one. To sani nitie chik be dwaro klepe te go Premier League, Kenyan Premier League, kata National Super League iluongo ni NSL nyaka gibed gi youth team. Koro youth teams gi ema ijuso ni talents gi bedo broadcast to the world. Koro geno pod nitie pok olala ahinya kamano kata kobedo ni Talanta Hela mane Ababu chakocha onego bed ni dhi mbele, kik bed ni jatelo moro kobiro kawuono chako project kiny ko onge project no lal, nyaka bed gi gima nyalo dhi mbele ma obed gi something miluongo ni legacy. Yes. Nitiere moko kuom officials kata jo